Kawadhi nyime jaod bura mar Arieda Otiende Amollo owuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto e wach pan ligangla mar rito piny mayande Ruto koni obiro tiyogo mar rakore gi Okoche. Ruto ne okoni jok moko kasore mar keto ageng'a ne mise mage mag dongruok monywando nyaka ka weche mag ute manego gi ogonyore. Otiende Amollo lero ni Ruto ne opuso dhoge kendo ka wachno motegno nikech en owuon en bende igete kalore ni chung' mare kendo kalore gi chung' mare kendo telo ne okinde mathoth makwedo weche mag Ruto. We know that some of us, because we are standing firm, we are being threatened. The other day the president said that those who keep taking matters to court, we know that he's holding that sword for a purpose. He's going to dismember their heads. And the person he was talking about is Otiende Amollo. Because I'm the one who keeps needing lawyers. I want to tell him I'm not afraid. You can send 1 million people. You can send Gumbo, Owado, and 1,000 others. And I will not be threatened. You be behind Ruto and tell us what Ruto has given you to bring to the people. Not words, not politics, but development. Koro sani uduogo, odon recorda, ni odwaro, no duogo rariye. Ni owacho, ni ano kager school. Owe riambo, nikech bago to miriambo. Anu tiene kamono kodwa choma to choma ti. Awinjo ni en koro neno ni Ruto tumetoke, ni koro tegno, an bende Raila tumetoka. To gimo kwa bitimo, ni Raila to kwa biwe. Gimo kwa bitimo kendo, dongruok bendo kwa biwe. Wakelo dongruok, tumane patwa mar ODM. Piny owacho chiwo nonro manyien mar